Thieth Maraga mailungo ni interns makwan gi ramalofa uchiel miang'wen prauchiel kod aboro kamoriwo lakteche jolony thiedho lak nurses kin mamoko mibarupe mag chako tich ayanga e ute thieth kalore gi ogirimiti mar tich kod osara mariwruogegi ne okete kogno. Jochiw thieth go mano ochopo e lok tich mar migawo mar thieth mar kawo obokegi onyiso mor margi kendo singo tiere ngima jo Kenya kaka achiel kuom yore mag chopo lek mar thieth makare e nengo mogonyore. Jafwamb Yuto Mondi jere kod ler. Ne ni ywaruok mane obedo bang' sirikal mar Kenya Kwanza donji e telo kendo duoko piny omenda ma owinjo chul jochiw thieth mag interns ahinya to lakteche. Higa ma okalo ne okelo pogruok e kind riwruoge mag jochiw thieth kod migawo mar thieth bang' ng'ado osara lakteche mag interns kowuok 206 nyaka 70. Wach mar interns mosebedo ka kwayware ne kuom higni mosekadho higni 10 kawuono neno ler. Ma en wach manomiyo kata polisi odwa negowa ka higa mokalo. Ma en wach mosedhi ne ndara higa ka higa. Kawuono interns 6,000 ma jo healthcare obedo oro osiptende ondiki. Ma e gika ndi dakteche 2,000. Nyiso ni osiptende kawuono chakre dwe ni boyudo dakteche mang'eny. Odiochieng' ma kawuono historia obedo bang' telo mar migawo mar thieth ma otele kod Aden Duale chiwo oboke mag tiegruok ne jochiw thieth 6,468 madhi e ute thieth ma opogore e counties duto ma pacho ka. E kwan ni lakteche gin 1,147, jolony e thiedho lak 87, josang yien kata pharmacist 500, clinical officers 2,652, ka nurses to gin 2,098. It's already a year plus few months, so I feel happy and I'm really grateful that finally this day has come, and our internship is as expected. Our letter has everything we expected, and yeah, I'm grateful and I'm looking forward to a very, very successful 12 months ahead. Yeah, waited for like 4 months. I'm happy, I'm glad. And concerning the stipend, I'm happy. Those guys fought for us, and we really appreciate. Chenro maduale oketo ayanga kendo koni barupe idhi chiwa ayanga ne jochiw thieth go duto ma mibadhi okobedie. Each one of you will take your letter. It is different from when individually were coming to pick their letter under the table. Chini ya maji. There used to be ghost interns. The way we had many ghost UHC, now I'm being forced. I want to deal with the genuine people. I need to protect public resources. Jochiw thieth gi duto omi ndalo 10 mondo mi otim ikruok ma otelo ne chako tich juma manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Daka na para kodangwen nyakoram gajuang banga sa hachila midhiambo chenro en ramany pinyero kamano kuoma kete Ramogi TV. Ano kanyong mwalimu